kata biro winjo ywakgi mondo mi omigi konyruok. Nok mar tije en midhiero ma pod dhi medo kwako piny mangima e higani. Ma en kaluwore kod lipot mogol kod riwruok mochung'ne weche mag tije e piny mangima ILO. Mana kaka George Batileronwa lipod noluwo ni nok tije dhi medore kowuok 5.1% higa mokadho nyaka 5.2% higani, ka pinje mohewo bende midhiero ni dhi kwako. Kinde ma jatend piny William Ruto osebedo kalando ni nitie nok mag tije pinje maoko, kendo piny owacho mare manyo thuolo mag tije ne rowere mathur kae pinje maoko. I have signed a bilateral agreement with Saudi, UAE, with Germany, with Canada, and many other countries. We are exploring possibilities. And for your information, as a result of those, what I have been doing, between now and next month, January, the first 10,000 Kenyans will be leaving to go and work in foreign countries so that they can support themselves and support Kenya. Riwruok mochung'ne weche mag jotije piny mangima ILO, ma bende en bad migawo mar riwruok pinje piny mangima, olando medruok mag onge mag tije momako nyaka pinje ma yutogi otegno e piny mangima. Kaluwore kod lipot ma ogol kod ILO, onge mar tije oidho kowuok 5.1% higa mar 2023 nyaka 5.2% higa mar 2024. Jatend weche nonro ka ILO Richard Sammans okoni midhiero mar midhusi mar korona manomako piny mangima ne oduoko chien dongruok mar uchumi e piny mangima kendo kelo thirno e sekta mar tije. Kaluwore ni osuru mag pinje oyiengore e choko koting'o omenda ma ing'ado kowuok kuom jotich. Riwruok mar ILO lero ni midhiero makama nyalo kelo pek e choko mag pinje kendo chocho weche mag chudo, ka oganda mathoth bende nyalo bedo kod pek e nyiewo mwandu ma nengogi medo idho kaluwore kod nok mar tije. Kata obedo ni ILO koni midhierono nyalo nyoro pinje ma yutogi otegno, geno nitie ni thuolo mag tije dhi jiwore pinje ma yutogi ni piny e higni 2 mabiro. ILO koni e higani mar 2024 thuolo mag tije dhi lwar marach e pinje mosedongore, ma bende ema pinje madongore geto tere jogi mondo dhi oyude tich, ka ginyalo chako bedo maberber e higa mar 2025. Lipot ma kama ogol e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto koni gi keto maino e chugo thuolo mag tije ahinya ne rowere mathurka kokalo e chenro mag gero udi manengogi oyueyo, ka jatend piny William Ruto koni ma en achiel kuom yore mag rakruok kod nok mag tije kendo jiwo yuto ahinya ne jomatindo mathurka. Ajira haiwezi kupatikana kiholela, lazima ipangwe. Hapa tutahitaji architect, tutahitaji engineer, tutahitaji electrician, tutahitaji plumber, tutahitaji mason, tutahitaji carpenter, tutahitaji watu wa mkono. Hiyo kazi yote nimesema utashindwa kujipanga na moja. Hata kama wewe si engineer, unaweza kufanya kazi ya plumber. Na kama hujui plumbers unafanya technician ama electrician. Na ikikosekana yote hata kazi ya mkono jameni utashindwa. Piny owacho bende osebedo ka jiwo rowere mondo ti kod yore mag mbui e chugo thuolo mag tije mondo gibed kod ngirruok e yuto margi. George Bati, Ramogi.